Igni sigana mag oro kod ngaji ma kwako marokak ma Kenya osesako it. Nyithindo inyuolo e chan kod ngima marach, jodongo tho, jamni rumo, kendo gwenge chal ka gima rumo. Kaka ndalo medo sudo, Judith Omondi miwa sigana machielo kawuono. Imanyo ngima ma jaduong' majegni 70 mosewito mohewo diek 200 osebedo matuo kendo oselokore muofu. Jaduong' manene kod mwandu kod ngima higni mokalo sani koro wito geno. Ma sigana ma menyo ngima jaduong' ni kod nyithindo minyuolo e chan kod ngaji. Okinyi mang'ich, piny runwa mar Sabit, chieng' wuok kendo gwen bende wuok oko mar udi. Walimo dala jaduong' moro ma jahigni 70, Bobo Sora e nyinge. Jaduong' wayudo ka obet mose manyata mare, tiendene ni kod adhonde matindo tindo. Leche owuok oko kendo kata mana teko mar loso jaduong' ongego. Mama ndio nampa. Etie kar nindo mar jaduong', oketie ndo mar losruok kata pi mar luoke onge. Luang'ni oloso ka kar dak margi. Higni 2 ma okalo, kapok oro ma higa 2022 nobiro, jaduong' Bobo ne ni kod diek 200, chiaye mane olal gi oro kendo yare higa no, ne anyula ni ngimagi olokore ataro. Chan kod ngaji osebedo ngima margi ma higa ka higa. Ne akwayo mana diega 200 e alwora maduka na kae. Sani adong' nono. Okanyal neno. Nadhi e dispensary to gikona ni an kod presa. Onge konyruok ma an godo. Kopogore kod ting' mar rito jaduong', jaod Bobo Mama Helen odong' kod ting' mar manyo chiemo ne nyithinde 4. Odiochieng' mane walimo dalani, ne wayudo nyoyo moro kachwakore. Gikoni nyoyo ni ne dhi bedo chiemo ma okwongo bang' ndalo 2 ka jaduong' Bobo to nikech tuoche ma en go, kata mana lake mar chamo nyoyo ni onge. Namiye kuon saa 7 maonge alot. Nikech onge, no bang'o kuon gi pi. Kaluwore ni okonyal wuotho, waketo nendo ema olosore. Ka emiluoke bende. Matek moloyo, ni kar thieth ma ginyalo limo mar yudo thieth malong'o bor mokalo, dispensary machiegni nyalo mana miyogi yadh kweyo rem kende. Onge nengo mar ngima kendo. Agombo mana tho. Ngima mar Bobo nyiso ngima ma jodongo kalie, ma samoro miyo ging'ielo rengo mapiyo, ka nyithindo minyuolo bende lwari e lwet midhiero. Sawa. Kilomita ma ok bor ahinya kiwuok e dala Bobo, sub-county makor, nyithindo inyuolo e ngaji. Ka kata lewni ma nyithindo rwako e maonge. Tielo tar kendo kata mana dhogi bende nyiso ni midenyo go gi ngoga. E kuonde mamoko ma nyithindo yudi e lewni madegi rwaki, kendo dhi kwath, kendo onge ranyisi mar yudo migago ka. Kata kamano, ginyalo bedo gi teko mar nyiero, ma nyalo bedo ngima mar chan ne in, ne gin, ma e ngima ma pile ka pile. In this village, last month, in only 1 month, tulipata watoto 16 yenye wanafaa kuingia kwa program. Wache wenye walikuwa. Alafu the other villages, bado wako wengi sana. Na problem is we don't have. Hatuna kitu wa kuwapatia. Nyaka ne riwruok ma ok mar piny owacho mar USAID pan piendegi ka wuokie pachoka. Nyithindo gi oseyudo midhiero ahinya to kaluwore ni sir mane miyogi nyinyo, mane bero ngima mag-gi ne orumo. Mama anakuja na mtoto mgonjwa, baada ya kumpatia madawa, anakuambia mwanangu nikule nini? Sina kitu ya kukula, unipatie kitu ya kupatia mtoto baadaye kabla nimpatie dawa. Juu dawa itamlemea pengine. Sasa unakuta tu pengine umeingia mfuko yako. Report Red Cross nyiso ni maohewo nyithindo 740 mani piny mar higni 5 ni kod nong'no, maohewo 170 ngimagi ni kamarach, ka 500 to pod inyalo resi. Bende maohewo mine 100 mapek kachiel kod madhodho dwaro nitie mondo mi oyud thieth mapiyo nikech ngaji. Judith Omondi, Ramogi TV. Ekora mogitok report mar ngaji nong'no ka chiel kod oro. Wakaw yweyo ka waduogo weche mag